bei. Ramogi kuom kinde mathoth jotich ma e piny Kenya kadhi e piny mar Saudia Arabia osebedo ka yuago sand magikaloe kamoko osebedo ka wito ngimagi kaluwore kod sand ma kamano. Maduol marango weche mag chike mong'ere kaka ombudsman yango ni Jokenya mamanyo tije e piny Saudi Arabia osebet ka ijuang'o gi kembe matudogi kendo terogi e pinyno. The major forms of abuse experienced by Kenyan migrant domestic workers in Saudi Arabia were passport confiscation, physical abuse, sexual abuse, sleep deprivation, food deprivation, labor exploitation, movement restriction, imprisonment prior to deportation, racism, religious intolerance, and psychological abuse. Duol no notimo nonro e kembe mathoro tero jotijego e piny Saudi Arabia, rango chike matayogi kendo rango kit tudruok ma kembego nigo gi jotijego. Bang' wuok e pacho ka ahinya to e kinde ma gikalo e midhiero mamiyo moko kuomgi wito nyaka ngimagi. We have taken into consideration that this person is supposed to understand the contract themselves. They must be able to fill out certain documents for themselves, including very, very basic ones. And that is where we are saying basic minimum level of education, that is class 8. Mae na chiel kuom jotije mane oya e pacho ka kadhi e piny Saudi Arabia. Olero midhiero mano kadhoe. Ilikuwa saa 6 ya usiku, boss akaniita tukaenda dining na yeye. Alikuwa na punduki na SWAT. So akadao namba ya my aunt akaniambia nataka umwambie aunti yako the last word. Naenda kukuua leo. Kaongea na my aunt nikamwambia my aunt nikiuawa make sure mwili yangu imefika Kenya kwa sababu huyu mtu naona atanua. Mungu wangu tu sijui nani alimpigia simu hiyo time. Nikaona akatoka nje, nilikuwa nimesikia Kiarabu kidogo. Nikasikia tu akisema wacha nitafanya hivyo na sikujua ni nani. Kidogo akarudi akaniambia Rebecca, nataka unifanyie one favor. Kama familia yako inaweza kunilipa pesa yenye ilikutoa Kenya, naomba wanitumie ili nikurelease urudi Kenya. Nikamwambia I'm coming from a poor family. Hatuna chochote. Kuna mwenye alirapiwa na kijana na baba. Si ati tunaenda kule kwa kichwa ngumu ama ni Waarabu si watu wazuri. Mimi nimezika marafiki zangu 6 because of Saudi Arabia. Bang' timo nonro margi, duol nogolo paro manyalo kete tim mar konyo jotijego koting'o ndikruok mar kembego mag ji giwegi e apisi mag piny owacho, timo tiegruok makare ne jotijego kapok gidhi e pinje maoko, bero lwasi mar tich kod bero yore mag tudruok e kind jotijego gi kembego ahinya e kinde mag kadhe midhiero kod sand. Duol matawo wechego mag chike koro chwalo parogo e apisi ma jatend piny owacho, grube matudo jotijego gi pinje maoko kod jogo makedo ne ratich oganda ka gigeno yudo duoko makare.